Jochiw thieth mantiere bwo riwruok Kenya Union of Clinical Officers obuogo riwore kod jowetegi mag KMPDU ng'anyo chakre wuok tich ma tarik 3 dwe manyien. Kaka Judith Mondi leronwa, kuko seo sirikal kuom rem kete tim winjruok margi ma higa mar 2017 ma oriwo koda ka jiwo sach jochiw thieth ma jopuonjre motisi ni interns bero chenro mag okumba mar thieth ma imiyo jochiw thieth e kind mamoko. Midhiro maduong' nyalo bedo e ute thieth chakre wuok tich manyien mar tarik 3 poni migawo mar thieth ok bi yie chopo dwaro mar jochiw thieth mamoko manie bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers. Ma bang' jokanyo mag riwruogni buogo riwore kod lakteche mag KMPDU e ng'anyo. Your government has failed you. Because today, as Kenya Union of Clinical Officers, the Ministry of Health and the Council of Governors has actually forced us to call a strike and to interrupt health services. Sirikal ni gima sefwenyego en ni dhok mowinjo kata dhok mowinjo maber en mana ng'anyono. Koro wan wadhi chako ng'anyo koya Homa Bay, wachiko Migori, wadhi nyaka Cho, wadhi nyaka West Pokot, waduogo nyaka Trans Nzoia, wadhi nyaka Nairobi. Wadhi ng'anyo mang'anyo mapok odwaro timore Kenya kae. Wadhi ng'anyo nyaka Mombasa kocha chama chako waduogo nyaka North Eastern. Jochiw thieth gikoni piny owacho sedino itgi winjo ng'ur mag-gi ahinya to motenore kod ongirimiti mane gichuoyie kogono e higa mar 2017. Ng'anyo maluongo ni waluonge kalure gi weche koso winjruok gi sirikal. Weche wa mosebedo ka waloso gi sirikal machiel kuom gen gimiluongo ni CBA. Koro CBA ni ng'iyo kaka maslahi margi mar tich. To mak kot maduong', doho maduong' higni 2 mokadho nowacho ni mondo wadhi wabed piny mondo bang' ndalo 90 wabed gi CBA no. Nyaka sani pok otimore, sirikal osebedo ka tero wa koni gi koni. Okinyi ma kawuono jochiw thieth mag interns mag riwruogni ne okawo barupegi mag chako tich e ute thieth. Kata kamano riwruogni pod oramo ni ng'anyogi bende onywando ng'ur mar osara mag interns go magikoni odwok piny. Jowa matiyo miluongo ni interns ma osegraduate makoro rito timo internship no mar higa achiel, tiegruok mar higa achiel mondo migi leseni. Wang'iyo ni pesa ma nyicho duokgi SRC no ok wane ka wakawe yo mayot. Ma wadwa ni mondo chulgi kako nego beni chulogi e Public Service Commission. Kawuono en odiochieng' mar 12 mar ng'anyo mar lakteche e bwo riwruok mar KMPDU. Matwak margi kod piny owacho juma ma okalo ne ok onyago lemo. Judith Mondi, Ramogi TV. When freedom